Jodak ma Makongeni e kaunti ma Nairobi ogolo ywak e wi okang' ma dwaro darogi ne chiwo thuolo e lowo ma sani gidakie ni mondo mi gigerie udi manengogi oyweyo. Jodak go wacho ni kar dak ma Makongeni en lob kambi reru mane owenegi higni mathoth mokalo. Giwacho ni ok gikwed chenro mar gero udigo to owinjore time e yo makare. Gikwayo sirikal mondo mi orang okenge makare mar darogi ma ok tim chenrono e yo madhi hinyo ngima oganda. Wang'eyo ni wan kod chenro mag sirikal mar gero ute ma nengogi yot. To ei Makongeni ka kit ute midwa noger kata kaka idwaro nogergi gin giumore. Ok oketgi e yo maler. To ok oketgi e yo maler nikech jogo eko ma jotendwa machalo kaka jachung' marwa ei Makadara to kod jachung' marwa ei Makongeni kaka ward ok osebedo kodwa jo adieri mar mondo mi gik moko timre kaka giwinjo kaka owinjore kaluwore kod chik mane dhano nokadhe higa mar 2010. Dwaro jo scheme go jo Kenya Railways mo gin ma gibi ka gin gi ginyiswa. Mokwongo puodho ni number one puodho ni ek en mar sirikal. Puodho ni en mar jo British number one puodho mineno ma gine ma gine wa kai. Title deed moro onge ka. Mag bedo gibarwa ka pile pile gibarwa ka pile pile. Title gine ma ka en ka Queen kucha gine London kucha. Magi old estate. Ma Makongeni estate, Kaloleni estate, Mdhurwa ni kacha cha, nitie Landi Mawe, nitie Ngara estate. Mago gin mwandu joka.